Ten kaonti ma Siaya ochako chenro mar bero thieth maboro mosebedo gi chunga kar ting' ka bende thieth osebedo kadhi nyime kanyo kuom higni maromo 93. Nok mar gige thieth bende medo jochiw thieth kaachiel kod jotuo rem. Kata kobedo ni oganda mathoth jahaw thieth e boro dispensary, od thiethno ni mana gi jochiw thieth 3 kende kendo miyo jotuo rito kuom thuolo malach kapok giyudo thieth. Jochiw thieth maboro lero ni ginyalo mana konyo jotuo maromo 200 kende mithiedho to dok pacho odiechieng' kodiechieng'. Gavana ma Siaya James Orengo olero ni obiro chwalo bajet e od bura mar kaonti ma Siaya mar bero thieth boro kendo yaro chenro mag thieth e osiptal maduong' ma Siaya County Referral. If I actually combine all of them, 200 and even above, and we do the night services here because people come at night, those who are having the injuries, and those mothers who come to actually deliver. And if it will be elevated to be very much good for the people, because we have also a room that we put them when they come when they are sick, so we have some admission room. Osiptal Siaya mondo jomang'eny kik dhi Siaya odila kod gi boroka. Okono kan. To Siaya bende ayudo ni ute mag Siaya mag osiptal oti. Oti nyaka lokgi. Koro nitie od mogero manyien kanyo miluongo ni surgical unit. Surgical unit ga ICU. Koserumo ni as far as we are concerned, in our timeline, this is one directive we will want to achieve as soon as possible.